Erokamano. Erokamano nyikwara moga jwang kane ine Kenya ka 2010 dwe mar abiriyo kadok chien to kod 2010 dwe mar aboro tinyalo ng'eyo ni nitie major changes makoro sani kwa chopo to wakaw for granted. Number one, kaka wakili wawacho ni chon judges mang'ado bura e high court gi court of appeal niyiero gi president. En ema noyiero gi wacho to ni Judicial Service Commission, lakini en ema notimang'o noyiero gi. The effect en ni noyiero very loyal judges. Jomosiepene. Yes. Makiyudo rebel to mana achiel ariyo. Bang' katiba manyien ni okelo gimiluongo ni Judicial Service Commission. Ok ochuni ni ng'eri gi ng'ato State House. Ok ochuni ni bed gi luor. Mane momiyo the judiciary itself odongo mobedo so strong manyalo nullify presidential election. Whether the kata ne gin right, kata ne gin wrong, to that courage nitie mi nullify mi wuog mi wuothe ndara mi nyier mi kon macha to wago piny. Mano ero is a rare thing, and man ka in Kenya kato en normal to you, but it's a very very rare thing. Ing'iyo goda na Tanzania, Uganda, iyudo ka opposition leader Kizza Besigye obedo accused of treason, alleged treason, to kane jela. Kenya waka katiba mineno ni kati neg mna dhano igole mna oko. It is mano is a major milestone. Kae to chako medo gi Supreme Court. King'iye ti yudo ka mano yaro gimiluongo gi dho wagunda ni freedoms. Emomiyo wan gi freedom makata president iyanya miluongo ni Kasongo, miluongo ni Kaswende, miluongo ni ka something. To podi wuotho ndari kono Ruto we bwogowa. Uhuru tugo kodwa. Raila to ng'a. Because of katiba ma wan goni. Mano one. Mara ariyo ka wan kod gimiluongo ni very strong human rights provision. Ere kaka en strong. Katiba wani article moro kanyo wacho niya ni treaties gi conventions international matiye piny ngima ma Kenya ogoye sei gin kaka chike Kenya ka. Now mano expand freedoms. Okochuni nyaki check act. Ide check mana the Vienna Convention to check mati du kelo kai kon ma check. Eme no ka one code that freedom. Tingeni gima duong mogik giminyalo kume dhano kabisa. Momene no ka dhano ko wach ni George ni die jela. Ok ni jela kuro boracha nyalo dhi kuro jela kuro bende waked michele kuro gi kuon giringo be oge chulo te nindo nono. Gima lich ahinya and loneliness. Loneliness is what is used as a punishment. Loneliness kaeto restriction of movement. Eminyo ka ng'ato wacho ni ng'ano ket under solitary confinement. Dhano no chwe god Nyasaye no chwe for interaction. Mondo jo wuoth. Wuotho romo riwre ogine ma ki confine to lokore kata janeko. Nyine ndiere corona ka. Nyaka je mon gi chuo ma yando dak maber ka koro gidwa dak e udi ken gi nyago dhiambo 1 week lwenyo wuok. Ok nene gimoro timore marach. Interaction onge outside. So mano miyo wan gi very high leverage of freedom. Miyudo ka kikaw kata Tanzania. Tanzania wacho ni yiero koselandi to kidhi e kut diek. Koselandi kata ng'ato timo dabra kadabra mogine ni koselandi. Kenya wakato chuno ni kom president wabiro ka dhi e kut. Kendo ji dhi, kendo ji yalo, kendo one round ne ogoye piny. So mago gin things ma wang'iyo to akone been done. Machielo iluongo ni financial discipline. Chon president ema ne control treasury. Sani central bank ni separate, auditor general ni separate, controller of budget ni separate. Kamano. Iyudo ka slowly discipline no donjo. Pesa ma potin pokoromo fund the constitution, but slowly. 16 years is very short. But kwa the pace more than 50 years from now, you look at Kenya and say, wow.
So gima okotegna ahinya mapodo okotegno ene katiba ni mondo donji piny. Odwaro two things. Odwaro time. Needs a lot of time. Number two, odwaro large amounts of money. To large amounts of money biro through growing the economy, enlarging the economy. And the economy is the economy grew by 2%. Because most people give economics and could understand. But ochal nakaka king your life tibro yodoka the day mane chako teach. Ne chako yodoka inge kitanda moro 3 by 6. Bed sheets mokareyo. Sitob more kona kanyo. But king as years go by, tiroka individual economy chako enlarge. Now, that is how a country enlarges. Now, when that country enlarges like that, then there's a lot of money. Then a lot of money can finance certain areas. Katiba dwaro. This kind. For instance, universal health care dwaro a lot of money. Joma pod bedo taxed, ma pesa ge biasha pod tin. To ndalo biro ma kane tiyo alan tiyo business tiyo tourism whatever, ma kag bedo taxed, so sirkal has a lot of money. Awinjo kaji wacho gimiluongo ni corruption. Corruption ne ok onego bedie country, but obedo mna painful ka contain when it is little. Dongono ka police choko ga men mag choga ndara pira bicha. Ok go weg matatu pe nikech what the weg matatu gi ok awach na justify corruption. Awayani because gimangato collect 50 bob, 100 bob, there's no problem. I'm not justifying corruption. I'm justifying. What I'm saying is, it is small. But when you are talking about trillions of shillings, kataka ngatolal million achiel. Okay, it is a criminal offense, it's wrong, but it does not affect the economy that day. Okodege yat madine o the hospital. Lakini when the economy is small, tokataki chwa ngwenya alufachiel. Tenya inya kamaraj. It's like samoted ringo nus kilo kata quarter. Ngene kikao piece moro mibile jikon. Iketo kwan. Molo kikao mayom nikech mibile to ken ga chogo, en mayom no mibile. Mayom ma soft mibile go ringo chek. Ke bilo go iketo kwan. Lakini ko ted dia. Kati bili ko na kuom mabile chuj benda mi bode that's what I'm saying. So king ado agane weda wacho ni corruption en bilo ringo angeyo ni jomoko ti masitan renge wiki. Giwinjo gimoko upside down. What I'm saying is the economy has not been big enough to finance, to raise funds enough to finance some of the things. We are signing yodoka kata housing, affordable housing. Podji go cook affordable housing. The president Timo nikich people are taxed. Kurungatwan tana bro yodian. Toan miketanieri, but we won't need enough money to build all of them. Ni economy marwane nyalo support wacho. Tibro yiro kako segergi. To rent duogo piny hwa. Kuro in ki wuok ni gin dak na kele leswa ka te chulo siling 30, 40 dak ka. Sama kudi mineno ma 200,000 ka. Be no ok duog piny no kal bura e bunge. Be no duog piny nitie udi moker mang'eny, nitie mag public mang'eny, marento gine, supply and demand. Mane yudo kaya mabro kelo affordable houses by bringing down the rents and then udi go be nitie. Sani to nyaka joma pod pesa ge the affordable house nyaka yuage. Mana kaka Mukami Kimati. Winjo. Ne nitie dieri mane wasunga nyaka riembe Kenya. To ne nyaka joma ne nitie diere go. Nyaka ne giket ngima gi mesa. To nikigone ng'we kabur. Gede Jaramogi gere. Wuok makako ke ng'we to jela. Chengo nego gere jela. They paid. Kon tone gwa uru. Wan mar chopo. Mondo nyithindo yud pesa mabere university. Udi bodo dog piny. Shabe de nyaka bedo hospital. George nyaka ngado tonglo nino. Tonglo ni moro kabisa. In a price michulo for the next generation. Jaramogi no chulo nwa. Wa ugo kokainya. To
Erokamano ahinya. Adwani mondo adhi ane